nyamera Millicent. Wach mada aheri nyisi to kata wach mada aheri nyiso jopiny. Nikech aneno ke itemo wache lakini itema luwo kama to kika mondo alwa yo mowinjre ma very straight mwaneno kuma wadhiye. Wach madwa nyisi kendo wach madwa na nyisi ni jopiny ni wuoche mane baba rwako ne en wuoche ma pek kabisa kendo en wuoche ma ok nyal rwak gi ng'ata ng'ata. Wuoche mane baba rwako ne en wuoche ma pek kendo ken wuoche minyal rwak gi ng'ata ng'ata. To sa osechopo ma wan kaka jopiny kopoyo no kong'i maber ka ODM ok dhi neno maber, ok dhi ng'iyo maber wach ni endo, to kombe mang'eny e Luo Nyanza ginyalo end up ni giwito. To mane gima giseneno kendo mane momiyo giwacho wach mar zoning no mondo dhi mbele. Koro an gima da nyiso nyamera kendo gima adwaro mondo anyis nyamera mondo otemo ne kata kidhi wuoko kucha en gima itemo ng'iye gi wang' moro matut. Ineno kidhi wuoko itemo ng'iye gi wang' matut. Ang'o miya wacho kama wuoko kucha sani jo UDA osechako donjo. Mano gima kata itemo kwer ten adier. Dhano osechako register kendo nitie jo UDA ma wuok kucha. To bed gi pachi ni siasa mokalo ne nitie joma nochung' bende gi UDA. Iwinja maber. To mano momiyo ODM oseneno wach ni endo kendo osechako ywak. An wach madwa nyiso kaka ini wacho ni ja ODM matene to kendo ibeti mesa kodgi. Sami beti mesa nyis jogi adier gima timre en kama. Jopiny osechopo sa iwacho ni jopiny wigi wil. Tadwa nyisi ni siasa ma wang' ni en siasa mopogre. Wang' ni jopiny wigi biwil. Kata sani kiwinjo ka Gen Z wuoyo. Yes, ker tiyo lakini pod giparo ni nonego gi maandamano manokalo. Wigi kuwil pod giparo kabisa. Iwinja maber. Koro gima temo nyisi insani wan broad based government kendo ker tiyo nwa. To ODM kadhi bet piny to nego bed ni jotene mag ODM kata jotelo mag ODM ng'iyo wach ni e yo mopogre kendo nego bed ni gidhi ground mondo gilos ground gi jopiny. Ng'ato ok nyal bedo ni ino yieri higni 5 ok itiyo. Alafu ibro biro timiyo tiko ni in idhi chung'. Chon cha baba ne nyalo biro to ting'o badi lakini adwa ng'isi ni wuoche ma baba rwako pek ma kata buruon ok nyal rome kata no wuon nowacho gi dhoge. Ma wang'e ni kaka ojo party unjo ODM abena no ODM poka wuok lakini kaneno ka gibro dhi koda marach tabro wuok nikech anda do na chung gavana ma Siaya. Kaneno ka gidhi koda marach to kar mondo adhi ywara gi nyatieng nini party to kadhi adhi direct independent mondo adhi face ballot. Ineno nikech siasa ma wang' ni to pek Siaya kucha chama mang'eny chung kata David Ochieng neno ka chung MDG. Koro siasa ma wang' ni pek mwalo kucha. Ineno koro an gima temo nyiso ni wan wadwa neno tich. Jopiny dwa neno tich, jopiny ok dwa stories. Wach moko ni jomoko dwa yudo pesa malo kucha to ground to wan kwa winy maber wan waumia. Mano sechopo to wabro enlighten jopiny mondo wang'i oyep kendo gine wach mating'o bat nyaka rum. Iwinja maber. Zoning ni kelo mondo ting' ji badgi. Millicent zoning en mating'o